maino erito jogegi moting'o nyithindegi kachiel koda ka minegi koda nyuola gi duto mangima. Odiochieng' ma kawuono en puoch gi pak ma bende wayudo kachiel koda ka jogo ma koko chako safar mag bedo wuone. Nyasaye mondo mi otawo kendo oket jogo duto mantiere e opara mopogore opogore, omigi teko mano mar rito anyuola kachiel koda ka jogo man machiegni kodgi. Mano nyasi mano bago odiochieng' manyoro, mano bende twak madhi bedo godo odiochieng' ma kawuono. E kinde ma wuone ting'o ting' mano mar rito anyuola margi, diponi gin bende kod dagni mag paro kopogore kata joma wuone gi joma chuo mangima. Wadhi bedo ka gi thuolo mar winjo dagni mag paro e kind wuone kata joma chuo, ere kaka inyalo rakruok kodgi e kindegi. Nyakora Mogo Jwang' okinyi ma kawuono en okinyi ma wachako kantiere nonro ma pod dhi nyime kotone kod tho. Koso wawache ni nek mano mara japuonj Albert Ojwang'. Alamo bagi odiochieng' manyoro, achije mathoth med maki, gigi duto luorore mana kuom obila kod jogo mantiere tesend obila ma Central kod jogo bende mane machiegni kode kindego mane chunye koro chot. Nyakora Mogo Jwang' mano dhi bedo kwarango odiochieng' ma kawuono ka wachako kod weche manyien nonro mag gazet kama dhi bedo ka gi gazede ariyo. Wabed gi thuolo mag rango gi ka Nyakora Mogo Jwang' ne ginto gintiere e yo machal nade gazet ma The Standard kod mano mar Daily Nation. Standard ondika ka ni shameless top cops, oket picha ka mag jotend obila mathoth ahinya ma bende nitiere kar ka ma bende bedo ka kirango ni ere kaka deponi tho mar Ojwang' ketelela miriambo mantiere bad migawni maro mar obila. Nitiere ka Douglas Kanja mano gai mar obila, ogai mar jomin mar wach kich ma pacho kae DCI Mohamed Amin, kachiel koda ka jaloso e lo obila mano police service spokesperson Mushiri Nyaga bende picha nitiere kar kae. Ng'anyo mag rowere mag Gen Z higa achiel bang'e ochome higa mano juma manyien chieng' tich adek ndai 25. Nyakora Mogo Jwang' mago ndika kar apar go duto gichako e yo machal nade. Aya, mano bende wacho ni e moko momi pe gazet kawuono ka iwacho ni gin weche mage mantiere gazet mar Daily Nation ka iwacho ni jopiny Kenya mantiere pinyno mano mar Israel kama sani tulo bende nitiere gichung' kama chal nade kendo giloso kendo ka ite maraboro ka iwacho ni Ruto turns to same old tactics against opposition. En yore mage ma jatend piny Kenya nitiere godo sani mano mar kedo kod jogo makete tesre. Kachiel koda ka weche mamoko bende Nyakora Mogo Jwang' mantiere kar kae ni lweny ma Sudan to osebedo kae ka itayo kata ka Kenya siro yo machal nade ka nyaka sani. Ojwang' anyuola mar Ojwang' man japuonj Albert Ojwang' bende koro wacho ka ni en kama koro gichomo ng'ama gichomo tere ka koro ema Lagat miwacho ni ema nogolo porone manoro ji mondo dhi omake e dalagi man mantiere Homa Bay. Mathoth mantiere kar ka Nyakora Mogo Jwang' oduogo mondo mi warang' ni kachiel koda ka weche mag tuke ma bende okinyi ma kawuono wadhi bedo ka wanono ni saa 1 nyaka saa 2. Mano kotieko gazet wadhi donjo ka kod nonro mag weche mag tuke to wadhi bedo ka warango loch mano mar Police FC. Andike ka tok gazet mar The Standard ni at last Kenya Police march into league glory. Gina joloch mag Premier League ma pacho kae mano ka Kogalo owito thuolo no kendo wach ni koro league e koko mit koso dhi chalo nade. Nyakora Mogo Jwang' mano dhi bedo ka kelo ni saa 1 nyaka saa 2 mane wach marango odiochieng' ni ma kawuono. Kwawuok ka Nyakora Mogo Jwang' chino mar kaka wanene Ramogi Radio kachiel koda ka Ramogi TV saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi kato bang'e no jotwak kae kod Dr. Austin Omanya ma bende dhi bedo kwa twak godo mano jahocho e wechegi mag dangni mag paro e kind wuone. Odiochieng' ma kawuono saa 4 nyaka saa 5. Ndikna sani nyaka giko mar chenro wan live e mbui mar Facebook, X kod mano mar YouTube kamedo wa gi nying mar Ramogi TV kan bende recorda e mbui geduto te iyude gi nying mar Cleophas Oluoch. Bedo koda ka nyaka giko ka wagoyo mbaka kendo ka wantiere kodi kachiel nyaka giko mar chenro. Arwak ni wacheni chenro ma kawuono mar piny wachako dweche manyien to magi thund weche. Hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango.
ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? There has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice. We will demand for a stoppage to extrajudicial killings. We will demand it from within there. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar piny nyinga Cleophas Oluoch jakisumuka na kwar mukeo nyaka sango machiegni. Jalupo moro ma jahigni 35 okawo ngimane oko e yor derruok e tesend obila ma Kipasi e kar chung' od bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay. Thuolo machuok mano bang' kane omake mano ma otere tesend obila no. Jagono moseyang nyinge kaka Calvin Somondi Onditi ne omaki gi ruoth makono bang' yude dala moro mantiere center Mandhuru ka saa 9 kogwen ka en duk mano e abich diek. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem, Omondi mawuok e kar chung' od bura mano Mandhiwa to osebedo kalupo e dho wath mano Mandhuru ne oyudi rando kani duk mano e abila mar diek kendo ne oyude rando ka odwa terore gi diel. Obila yango ni nodere gi long mane orwako e tesend obila. Kata kamano familia mare to okwedo lipot mar obila no ka gidwa ni tim nonro malong'o e wi tho mar wuodgi. Ogochne chief, ma chief obiro, chief nokawe motere ka police. Ma ka police kune mana entie station police ma Kipasi. Kato ne waduogo kano gik sare o kadhi Kipasi to jo Kipasi police okona ni ng'ama no kel Calvin Somondi oseter Mbita, jo Mbita osebiro kawe. Kasa dok dala mondo adhi akon jo dala ni Omondi mo omaki oseter Mbita. Kaso sime sa gocho na ichaki gona sime gimoro ka saa 5 kama. Ne Omondi adhi ane station police ma Kipasi, Omondi mane omaki otho. Ni Omondi odere e sel. To penjo ni sel mane? Ni sel ma Kipasi. Koro kwatemo penjo to dongo kono wana osegole. To gikono wane un koro ringu bi mondo winj gima timore. Emano waringo mwadhi kanyo. Kwa chopo to wayude kanyo. Esel kanyo. Kodere ok chal ng'a modere. Kech ng'a modere nyako piel. Nyako la. Nyako kalewe. Kata lewe wuog oko. To mang'ute kende mokuot matin. Body no kel kendo ne wakao ne waresiu body no okadwa na wach mang'eny nikech ang'e ni ibro timne postmortem lakini overview mare ni long trouser to iluongo ni tol molos gi long mare morwako ne nie ng'ute kendo mak mar gimoro ido ng'ut ne nitie lewe be okayo. Kamachielo ji adek ma gin raia omaki wi nek mar Albert Ojwang e kinde maduol ma keto nyong'ong e tij obila IPOA medo rido nonro mano mar nek rawerano. Kaka bende ilero ni ji adekgo wachore ne oyudgi kata ne gintiere kanyakla kod Albert e tesend obila mano ma Central Nairobi kane pok owegi thuolo e yo makelo chich. E kinde ma nonro mar tho Albert Ojwang dhi nyime, duol mar IPOA odhi mbele gi mako achije mamoko adek ma gin jopiny. Ji adek gitudo gi sando malit kendo kelo tho mar Albert Ojwang e tesend obila kapok owegi thuolo. Bende yangore ni ne omak gi Otieno Nogo mane omaki Albert kaeto bang'e nowegi thuolo e yo moro maling'ling'. Igeno ni biro chwalgi e doho chieng' wuok tich kaachiel kod OCS ma tesend obila ma Central Samson Talam. Magibiro e sama riwruog kanise ma pacho kae Kenya Coalition of Church Alliance and Ministries ogolo duondgi ka gikwedo nek mano mar Albert Ojwang kendo kwayo nonro mondo tim mapiyo. We urge you to expedite investigations into the death of Albert Ojwang as well as other unclear deaths of young people in the nation and ensure that all the officers found culpable
are held accountable under the law. Seyo kod siem bende ochiu ne ogai mar obila Douglas Kanja ewi kaka obila tayo tije gi pacho ka. We are deeply troubled by this incident, which raises serious questions about the moral integrity of some of our police officers and the broader issue of accountability within the National Police Service. To the Inspector General of Police, we call on you to rein in your officers across the country and to ensure that peaceful demonstrations are allowed to proceed without undue interference. Jotend kanisa go bende kwayo jogo duto machilo no miano mondo bed thenge kanonro dhi nyime. In other nations, people would step down. They will not even wait to be told by the citizens to step down. So I would say anybody, everybody who is involved should step down. If they later are found not guilty, no problem. They'll be reinstated to their places of work. Jumapili makawuono, Uganda jo Kristo bende ne ochokore alam kuonde mopogore opogore. E kanisa mar Holy Family Basilica Nairobi, misa makende ne osomne mosenindo Albert Omondi Ojwang. Misa ne ochakore okinyi ka jokwaya juso. Jodongo kod nyithindo duto ne chano wende mag pak kod injili. Jadolo ne osomo nying Albert Ojwang, kamisa ne poko chakore ayanga okinyi makawuono. We join other Kenyans this Sunday to pray for the repose of soul of Albert Omondi Ojwang, that the good Lord may rest him in eternal peace. Eternal peace grant to him, O Lord. May he rest in peace. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Oke sigano nyakoro Ojwang jakom mar ODM Gladys Wanga makochungni okiwoga sirkan manywanda kendo nigi kore kedo ne ratiro mano mar Uganda kagine sirkal kagiloso kenda lama mane gintiere kanisa mar Vosh Kisumu gikoni nitiere jimoko maokoni ODM owinjo Ojwang winjruok mar gi jatend piny mano ka olero ni mano nyalo mana rocho kwe ma osebedo pacho kae. Lilian Abeta miwalero. E kinde alam ma Jumapil e kanisa mar Vosh Kisumu, jokanyo mag ODM oramo ni gibiro kedo ne Oganda ka gin ei sirikal kendo nyiero ji madwa ni giwuog e winjruok mane gibedogo kod William Ruto. Jakom mar ODM Gladys Wanga okoni yot mondo gimany ratiro ne Albert Ojwang ka gin ei sirikal moloyo ka ginoko. As an ODM party and as the national chairman, we have signed an agreement with our UDA colleagues. Our party leaders have signed this agreement, and it included inclusivity, it included stopping extrajudicial killings, it includes all those things. And today as I speak, there has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Kagidwani mondo tim nonro mapiyo kendo ka ondamo mar chik ne ji mano okelo tho Ojwang. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu kod nyawadgi ma Kabondo Kasipul Ivo Bara okoni nek makamano okowinjore onen e pachoka bang' winjruok mane obedo bang' ng'anyo mar Gen Z. To gik moko ariyo ma wan go ka en ni jowadwa wawe broad base mosekelo kweni kawa manyo justice e ndara oko mano gimoro mokwongo achiel koso wabeda broad base ni to wamany justice for Albert Ojwang gi jowa moko mosetho wamany ka wantie ei broad base ni mana riyo gimo wacho nani e madwani mondo wawinji ka wabunge gi owinjo mondo wadwok ne Raila wach malo. Who is killing these children? Who is doing this? Can we get to the bottom of the matter? And let not politicians take advantage of this unfortunate incident to now start creating discord amongst other Kenyans. We want the truth. And that is all we are asking for. Hii mambo ya kuoa mtu ameuliwa leo inaharibu hata yale shaja tuliweka katika nini maktaba ya kwamba tunataka Kenya iendelee mbele. Na sisi kama viongozi wa hapa Kisumu County
tunasema ya kwamba tunakusupport, lakini sasa hizi mauaji, don't sleep because enemies are within your government. Ruth Odinga bende noyango ni tich maduong' mar sirikal en neno ni oganda duto oyudo ratiro margi mar ngima makare, kolero ni kaka jokanyo mag ODM ok gimor gi nek go. Albert has died. We want to know about Albert. We want to know about Ongondowere, and we are asking the government. And for me, I would just say that we should ask the president, please, you are the commander-in-chief of the armed forces of Kenya. Please, ask your people and your security team to make sure that we get to the bottom of the killings that are happening in Kenya. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Pero kama nanya Lilian kwa msigana na wadhi kama chelo nyakoro magjuang eni jotelo mago maketo pinyo wacho tesre koro dwaro mondo mi jalo pogai marobila mano Eliud Lagat koda jatend okwach kich Mohamed Amin ogwetao kaluwore gi ni mano kaluwore kod nek mano mara japuonj Albert Ojwang giseyo nek mabende osebedo kanyo katimore pacho kae aoyae kakoro gidwaro mondo miyo okaw okang' makare mar chik mar neno ne ratiro yudore ne rawera karawere mano wito ngimagi e lwet obila. This issue of Albert Ojwang is just a tip of the iceberg. Hundreds of young people have been tortured to death. So that DCI must be prosecuted. That DIG must be prosecuted. And we are appealing to the international community to step in Kenya. Na serikali ya Bwana Ruto waajibike kwa kifo cha kijana Albert Ojwang. We demand justice for Albert Ojwang. And no amount of lies will convince Kenyans. Langat should be arrested and prosecuted. Jana kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu Inspector Generali wa kiwango cha pili huyu bwana Eliud Lagat mambo yake ya kokotini. Wakili Njiru tumewaamurisha hawa, you are getting directions Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea. Kama chelo jatend piny Kenya William Ruto koni kweth makero sirkal tesre onge agenda kata chenro mar tayo piny. Omero ni kopogore kod wer mani Ruto nyaka dhi dala onge gima kweth no nyalo siemo ni gisetimo kata gidhi timo ne jo Kenya. Volta nyambaga ni gima thoth. E kinde alama ne obagi monyondo kanisni bura e kar chung od bura malugari e kaunti ma Kakamega. Ka majatend piny William Ruto nyadichiel kendo oko ni kweth Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka to kod Eugene Wamalwa majuma mokalo timo limbe margi yo kadhodh nam chumbi mar tero William Ruto leplep dala e yiero mabiro. Ruto oko ni kweth no paro modeko e kendo ok no wene jok ma onge kod agenda mar tayo piny Kenya. Hawana mpango, waja musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Ruto onyero Gachagua kod kwethne mokoni loso kod Ojwang jatend piny. Okoni kwethno mondo we sundo jopiny e kendo gibigi chomre kode tir e debe kasa oromo mondo nyisgi chal mar siasa pachoka. Ni mtakubali hii story hao watu ambao hawana mpango yoyote. Ati kazi yao kubwa ni ukabila. Shares sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea.
na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko. Kama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu. Hii opposition ya Kenya hii ni ya mdomo tu. Ukiwauliza agenda yenu ni nini, hadi tunataka kutoa William Ruto kwa power, na wana agenda. Ukiuliza William Ruto agenda yako ni nini, anasema SHA, watu wa Kenya wapate matibabu. Wamesema unity is not just good, it is also pleasant. Na mmesikia wenzangu wamesema huli halala. It is the building blocks for the unity of our country. Kwamba tukienda mbele, tunaenda mbele tukiwa pamoja. Jotelo mane otero jatend piny moting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okone jatend piny mondo odonjre wach mar dwaro ratiro ne Albert Ojwang kalure kod nek makoch e lwet obila. Bende gikwedo njore e kinde ng'anyo. Yesterday CCTV imetolewa from my hospital Mbagathi. What we want is justice. Haki itendeke. Haki itendeke. Na Your Excellency, nimefurahia tuliona kauli yako ambao ulitoa. Let there be no sacred cow. By the time alipelekwa hospitali, his body was cold. He had been dead for hours. I know you do not agree with the cover-up. Kusikue na cover-up. Haki itende. Demonstrating for your rights is allowed. But we will not allow destruction of property again. Kama chele county Manarok, Jalup jatend piny Kithure Kindiki onyiero Kalonzo Musyoka kod lange ewi wach mar ni Ruto bilo manatelo nyadichiel to dhi pacho. Watu wanatusumbua hapa, sijui nani atasavu tamu ngapi, sijui nani yako na tamu ngapi. Mambo ya kesho ni Mungu tu anajua jameni. Yeah, for now let us do what we must do. Kesho Mungu akiamua, what God will allow, we will agree with the decision. Zawadi ya kiongozi is criticism. Unajua tuko na mashida kweli. Hata when you are doing good and offering the best, bado tu unakuwa criticized. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nakoro Ojwang kama ndiere karaka waongani en riruok maga kanisni mago maga roho e county ma Migori oseyo piny owacho kuom nek kod ndicho ma osebedo katimore pacho kae ka giwacho ni piny owacho nyaka koro wuog oko kendo tiek wechego mag nek ma oyaye kod ndicho matimore pacho kae ka otelo kod jakom mar riwruok mar kanisni mag roho e gwenge ma Nyanza Diko Kumu giwacho ni yande gigeno ni sirkal mar Manywanda ma ong'ere kaka broad based government dhi konyo tieko midhiero gi pacho kae. Kata kamano ok gine lokruok. Cardinal Boaz Odhiambo Opiyo wacho ni ok gine tie sirkal mar Manywanda ka jo-Kenya to pod inego kod obila mane osir kod Cardinal Jack Alewa ma wacho ni gidwaro neno ka ng'uono ma jatend piny Kenya bende chopo kare. Usmokil enti make no timango ngama no golo order ni mondo mi omak kijana matino Ojwang ento en kanye wagombo ni kabeto mondo sirkal owuog oko mondo gichiw nonro maber kaito gichiw duoko maler mamiyo chuny jopiny bet kod kwe. Ocho winjo ka president owuok mokwayo ng'uono kare ne en ng'uono mar dhok koso ne en ng'uono mano kwa gi chunye to tok kwayo ng'uono no te kanyo olal gi kijana matin kowuok Homabay County okwa mor kaka wajodolo man Migori. Wuogura ne okoe wachno warito report kaka jodolo e Kenya mangima. Kapok iga nyoloko nyo nego were en wach no dhi abia kamano. Dwe pok orumo onego wuoyi matin. Wachne ok wang'eyo kama sirkal oketie. Koro wabedo kod buok ni to riwruogwa ni ere kama oterowa. Wacho gani jalony Maria ken kodhi lweny to pango tim maber koro miyo kata ka wakwedo gima rach winjo wakwede gi kwe ok wakwede gi lweny kata wakwede ka watimo gik maricho kata maundo kata ka wamedo jok maricho eiwa. Wakwayo Raila Odinga makiuru wachni matek mondo wane kaka unyalo konyowa e wach Ojwang ni wawinjo kalitnwa kabisa kaka wan wa jonyuol. Kama chelo ene jatend migawo mar omenda John Mbadi owuok oko kendo lero kaka budget mari kumenda mar 2025-2027 ni kod ber mathoth kendo dhi kelo dongruok e pacho ka. Kowuoyo ndalo ariyo bang' somo budget e od bura mamalo, Mbadi okwedo weche maluorore mbui mawacho ni budget no geto medo osuru ma giwacho ni paro no
lalo jopiny. Mbadi manyo yuore alame kanisa mar SDA Malala e kar chung' bura ma Homa Bay Town okwayo jo Kenya mondo mi orit kwe ka olero ni budget no geto riwo ji duto kendo kelo dongruok mowinjore. Wewe ambaye umeandaliwa kwa kazi. Kenyans complained about high taxation. And therefore, we were very cautious as a government to make sure that we don't introduce unreasonable taxes, high taxes, which would again overburden Kenyans. That is why we have a modest finance bill with no tax raise. Let nobody cheat you, let nobody lie to you. There is no tax increase. What we have done is to streamline tax administration and tax management. The problem with Kenyans, sometimes we make noise that we are putting too much money, people are stealing that money, and when we start reducing the budget to reasonable amounts and put roadblock to theft of public funds, we start making noise. I heard people making noise that we have not provided enough money for school feeding program, and yet we have determined that there is a lot of wastage in that program. 3.6 billion, part of it is being wasted. So 3 billion is enough to feed our children in nursery areas. We are trying to manage the budget. If you give too much budget, it is being wasted. So please don't allow those who have been benefiting from misuse of public resources, who are buying spaces, sending people in social media to attack the government for reducing their budget. We will continue cutting the budget in areas where there are wastages. Anya kwa mojangi wash no muwo ki county Homa Bay mano mara John Badi makelo wa giko mano mara weche manyien okinyi makawuono awonero kono kombedo kora karkae kanya kasani wantie ka gitulo mar winjo ote mabende jopiny osebedo kae ka ora no chak chenro kinyi makawuono kale ote ma biro kanyo kawuok e mbui mar Facebook achiel kachiel okinyi ni makawuono jogo mandiko nwa kae ka giwacho karkae ni to rupiny choponegi e yo machal nade okinyi makawuono akale ote magi kae ka giwacho ni oyawra ahinya kleo aluwo chenro yo makare ma Frederick Onyango Obonyo wacho ni winyo maler ka ntiere Keroka Wuoro Ruto okwer ni okonyala ndova ni joma onge mipango nyiso ni en mengi mipango to en to dubeni en mano wito ngima dhano aya mano pache kodote mare orwata yorwa wacho ni majority leader wodu yo Makobong Rachara seko donjo e chenro kinyi makawuono kendo aneno Ramogi TV maler erokamano ahinya machielo kae wacho ni Frederick Osuru oyawre kleo ere kaka jopiny sani nyalo yie gi obila mapacho kae ma wacho ni achich okawo ngimane ei sel ka jatend obila mane ooro mondo mak Albert podi ni avisi. En ang'o matek ma DIG Lagat ok nyal maki matere jela kaka en chakruok aya manote mare to mar Albert okinyi maber ne ji duto te mana chiel kod brother Joakim Osuru gi familia ne ka entiere Kakuzi Makuyu mayudore Murang'a County and Fred Osuru and Dandora Festuero kamano kuom mote mari machielo wacho ni Akoth Sarfina asedonje chenro erokamano ahinya live streaming live David Ongare erokamano Frankal Flaco neno live erokamano ahinya wacho ni count me in Chris Hood aneno ka piny oru makare teko Nyasaye mondo mi oumo erokamano ahinya Emmanuel Odhiambo ma Emmanuel kani mawego aneno kaka Ruto tinde bayo mana wacho aya Omosh mar gi father wacho ni good morning owacho kanyo neno ka ntiere Ombei Kiliti erokamano Aizo boss ma Boniface Odongo kawuok Olima Kabiero asedonje chenro kinyi makawuono ote machielo wacho man Jabez Otado wacho ni reno manyo ji inbox Simon Ongwe wacho ni ka ntiere Ongalo Kisumu County aluwo chenro yo makare Martin Martin Nyakwar wuod Nyaloka erokamano ahinya mano ote mar Mato Jalop Jakom St. Peter's Naga Catholic Church mano Kisumu mano
en gi otene kar kae wacho luo chenro kinyi ma kawuono an mana gi kuyo mano mar lalo babana mano fadhi mano mzee Eli Odipo mano wito ngima tarik 2 dwe mar 6 kendo wapango keto e kar iko mare mano kar yweyo mare mogik mano chieng' tich abich tarik 27 mano e dala mantiere Kanyipir Kadel kata Chuonyo constituency e Homa Bay County mano ka entiere kar kanyo mos ahinya kaachiel koda kanyuola duto Otis kaachiel koda mathoth bende mantiere kar kanyo mano otemo donjo kar kanyo kuom jogi kanyo madana tieko godo weche manyien aduoka kod gazet an ka gi The Standard kod Daily Nation kikidhi mabor na kilo weche manyien okinyi makona nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kod mkeo nyaka chisango rito masani. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo pur ok en na pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojudo to kok ginen matagi ma en okelo ladha. Chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Alea en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV.
Machiegni nyakura Mogejwang, nonro magazet dhi nyime kawantiere karka mar mondo mwaranga ne mantiere gazet an kaka kod Eric Ogo Kizito dakika osekalo 38 tok saa 12 mar okinyi ma kawuono. Oyawre Eric Ogo Kizito, chiewo machala. Achiewo makare Cleophas. En okinyi ma jaber ma Nyasaye omiyowa kendo adwoko ne erokamano. Ni ka ichiewo iyudo kinyalo chung' malo, iyudo kikithni donge idwoko ne erokamano nikech nitiere jogo mochiewo tedo ka dendgi lit kata nitiere jogo ma bende ok ochung'. Koro in mikithni dwokne mana erokamano Cleophas. Koro wantie kae mondo mi koro oganda oyudane to magi mokete gazet ma kawuono. Ma bende Cleophas gazet kineno wengegi duto nitie ma Standard ma kanyo koro keto mana jodito mag arita kanyo kalore kod tho mar japuonj kendo jandiko e mbui Albert Ojwang. To kiduogo ne Stone ku Cleophas to koro tero mana piny ma jirani mano mar Sudan kachacha ma wach mantie kanyo kore nang'o ni koro piny mar Kenya koro nitie rameny moro marach kalore ni piny mar Kenya ong'e kaka pinyno makelo thik pinje malweny nitiere. Koro kidhi Sudan kacha koro nitiere moyudore ni gig lweny mitiyogo kachacha mane kweth makedo kacha tiyo godo nitiere nying Kenya. Koro wageno ni bro med nono matut mondo mi oyanga ne wach ma koro od fwambo mar Nation ofwenyo ma bende kane koro ginyiso migawo mar lweny mondo mi odwoka ne penjo to giwacho ni miwa thuolo kalure kod neno mar mondo mi wan bende watim nonro ni eka wadwoki. To Cleophas bang' ndalo adek ne gidwoka giwacho nang'o mago gigi koro nonro motimre kanyo yango ni maka giko koro piny Kenya gik matimre kanyo machiel kuom gigo mamiyo wacho nang'o piny Kenya pod mana ketowa wabagni ahinya Cleophas pinywa kae. Kawano nyakura Mogejwang wachno mipeke ite gazeti mokwongo ma bende nitie weche mathoth bende mantiere kar kanyo kura Mogejwang achiel kachiel gazeti ma Daily Nation ma Sudan lweny mantie Sudan omipeke kar kanyo ite mar 2 kod mar 3 kato malo kacha nitie lweny bende matimore pinyno mano mar Israel jo Kenya man kuro loso nitiere ite mar 8 ka kachiel kod ka weche mag siasa. Jatend piny Kenya wacho no dok mane tactics mag kedo kod jogo makete tesre yo machalande omipeke ite mar 7 ka siganda Albert Ojwang ni ite mar 6 na mondo miael gazeti tema yenya kura Mogejwang ite mar 2 kod ite mar 3 gazeti ma kawuono ma bende nitiere kar ka maloso kod wachni exposed Kenya's arms in Sudan mane mantiere kar kanyo ite mar 2 kod mar 3 kanya kama weche gintiere maliekore ni nitiere gigo ma oting'o gige lweny ma bende oseyudore e pinyno mano mar Sudan kendo pichnigi ma nonro mosebedi kitimo kod gazeti mar Nation kuom thuolo mar dweche 6 osepenj nyaka migawo mar jolweny ni to gik mantiegi pichni maliekore gin meku kama kaka migawo mar jolweny odwoko giwacho ni wagoyo erokamano ahinya kuom chopo irwa mondo mi uyudane dwoko magwa. Pichnigo mane nitiere kar kanyo kachiel koda ka iluongo ka ammunition lot numbers mano ma openjowa kar ka gigi duto wan wakiare kodgi to wakia ni jok magi mano ndikogi gigi ok gin mekwa mano ma bende giwacho kar ka ni nitiere ginuno ni the Kenya Ordnance Factory Corporation machielo bende mantiere kar kanyo mantiere man ministry onge maber ni nitiere wachni ma inono kendo en sensitive kendo mako ngima ji mopogore. Picha mineno kar kanyo kura Mogejwang en picha mara jatend kwethno ma iwacho ni debed ni manyayo tulo e pinyno mano wa Sudan iluongi kar kanyo ni mano jatend Rapid Support Forces RSF mano General Mohammed Hamdan Dagalo mano kanen State of Sky thuolo mokalo. Cleophas jatend piny Kenya William Ruto kar jot mar jatend piny mantie Nairobi kae mano tarik 31 dwe mar 5 kane owuok kod jofwambo bang' romo kod jatend Slovenia mano Natasa mano bire pacho kae nowacho nang'o nitiere jotelo kata jotend lweny 2 ma ok ochiw luor ne ngima dhano. Lweny e piny Sudan ochomo kamarach ma oganda mathoth medo mana thoe. Oganda gi sani winjo matek. Onego tim duto manyalore mar chungo nek sandruok ma ji kadhe kachiel kod midhiero momako piny Sudan. Mane kaka ne jatend piny Kenya William Ruto nowacho kanyo Cleophas kano wacho kanyo koro wacho nang'o ma lweny ma bende koro otedra ahinya kanyo e boma ma Khartoum kucho mano chakre gana 2023
kama koro piny Kenya ne oket kaka jathek kanyo mano kano yier jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi otelne IGAD mano jotend pinje mawuok e riwruok mar IGAD kanyo ko jatend piny Kenya William Ruto ema oket mar mondo mi otelne kelo thek e piny mar Sudan. Kama kaka sewacho jatend piny Kenya William Ruto norado kod General Abdel Fattah mane oloso godo kanyo kendo no dwe mar achiel higa mar 2024 noromo kod Mohamed Hamdan mabende oduogo romo kod Hamedi mano jatend RSF kanyo Cleophas bure Nairobi kae duto ni wacho ni magi ne yorno mar neno ni mondo mi koro kwe obede piny mar Sudan kanyo e. To wach ma bende koro liekre Cleophas en nitiere pichni kata video moko mawuok matok ka jolweny piny Sudan motel kod jatend pinyno mano keti to kane pinyno nolok loch mare kanyo e to kanche giriembo RSF mano manyiche nitiere nyandwat mar Katum kachacha ne gidhi rogo kata ho kama ne jogi kane giglweny kane gichopo kanyo ne gimor kuom golo gi kanyo to mor gigo ne gimako picha mar gimako kanyo Cleophas nogolo sanduke mago crate ma okete lisas kata magina kuro video manogo kanyo no kane gikete mbui gi kachacha kendo dugo ngi picha ngama norwako nanga lweny to dugo none maler tiyudo ni mano jalweny makono e kiduogi nono pichno kipimo kod moko to kori neno ka sanduke ka nying mondik kacha en mana nying mar Kenya. To kendo gima timre kanyo Cleophas wacho nang'o sanduku mano tingo gig risasi mag lweny gi ni kamolos gie to oko ondik kanyo makoro kelo midhiero ni yudo ka gig lweny gi thoth giaga pinje mag Imbo kocha makoro wach nitiere kanyo to wach ni bende NATO bende ong'eyo kanyo adier koro wach mantie kanyo maduong' Cleophas en ang'o koro itudo kiwacho ni ang'o piny mar Kenya ma osebedo ka kelo thek pinje mopogore moting'o Kongo gere moting'o Somalia gere bende koro wuok kineno ka gima koro nitiere lwete tie kanyo kosia lweny osiro kweth achiel e lweny makamano kalore ni koro gigo ma iwacho ni gin mag Kenya nitiere kanyo e Cleophas. Cleophas, United Nations Security Council bende koro nowacho ni piny mar Kenya achiel kuom pinjego ma koro irwako godo gig lweny kadhi e pinjego mag Sudan giri nyaka piny machielo en mar Chad ma bende wach mage pinje ma lap kata dhowath magi tiyo godo kirwako godo gig lweny kocha Cleophas mama koro keto kama rach ni to dhi bedo kodwa nade koro Cleophas wan jothek to koro kama ochopo ni kaka na wachicha ma miyowa koro en achiel kuom gigo ma miyowa jopiny koro bagni to pinywa ni to kara koro chung nade kidwogo gi weche mag lweny obagni kidwogo gi weche mag arita koni mag piny wabagni kidwogo weche mopogore mag siasa wabagni koro bagni ni omako obro bagni nyaka karang'o kamano ntiere kar kae nitie weche mathoth ma bende wacho ni ero kae kaen mar wuok e piny mano mar jo-Arabu kochopo nyaka e pinje mag Afrika mago ma ugwe bende kirango ka gichopo ne RSF mano ka gikalo e piny Kenya e weche moko ma bedo rango kanyo koro jongi to mar adek bende kirango ukoni kanyo ni drug kingpin kata ja usiere go mamero ji matuklo e piny mangima iluongo ni Sultan koro utwe e piny no mar Amerika kendo nitiere kacha New York Federal Prison Akasha bende mane achiel kuom jogo mane tudo kod weche gi duto mago maguso magedhe mamero ji pachoka bende koro nitie kod tudruok makare kod Sultan mag weche mantie kanyo ite mar ariyo kod ite mar adek ne koro mogi jwangi chenro mag somo ite mar ang'wen wacho kanyo nitie chenro mopogore mane wasikana makoni ang'iyude kanyo mondo ko nyaboga kiage mano mantie kaka achiel kachiel wadhi e ite mar ang'wen ma bende wantie go ka achiel kachiel nyakoro mogi jwang masani warango wacho ni system glitches oduoko piny kaka Uganda mano iteno mar ang'wen mano mag wechego mago mag somo kawacho ni slow pace mano mar grade 9 mano mar pathway selection ye ji onego beni yiero sikunde magidhie suggest magitimo tiwacho ni sikunde mantiere dala kata mantiere e gwenge mopogore mabiro bedo kae ka warango gi achiel kachiel mabedo edro kaka wayudo gi mago mantiere
rural areas wacho ni chenro choro koro nyaka juma manyien mano ma wantiere kae mano wach mawuok e migawo mar somo ka Julius Bitok bende ne lero wachni. Cleophas wang'eyo maber ni chakre juma mowuok e cha tend skunde kaachiel kod jonyuol ne konyo jopuonjre mag grade 9 yiero skul ma gidwa dhie mar grade 10 kaachiel kod subjects ma gidhi timo machwalogi gino ma gidwa bedo. Gida bedo okil, gida bedo midusa, gida bedo gino mopogre koro ne yiero chakre chieng' tich abich kanyo e Cleophas. Koro rochruok nitiere e mbui no mitiyo godo kiwacho nang'o en piny makoro weche gi ok dhi makare moloto gwenge mag Rusaf kucho gido ka wach ni tek makoro jotend skunde ochoro chenro ma kamae kuom juma achiel moro e kanyo e koro mar rochruok mobiro kanyo e Cleophas tido kanyo ka jagoro mongire e migawo mar somo Julius Bitok to koro medo mana jiwo jopuonje kaachiel kod jopuonje mar mondo midhi nyime kod donje mbui no mar mondo mi giyier skul kaachiel kod subjects ma gidhi timo kanyo Cleophas. To sigana achiel ni bende Cleophas odhi monywando nyaka dwaro mar jopuonj kanyo gintiere gwenge mag dhowath nam chumbi kucho mano magwacho mar mondo mi oket piyo twak kind riwruok mag jopuonje kod duolno mandiko jopuonj TSC kalure kod Sara mag dwaro mondo mi omedgi kod atamalo 60 kanyo Cleophas mawach mantie kanyo bende yudo ka giwacho nang'o kata mana budget manosomni kadi bedni kata medgi mana tamalo 60 to bende podo dhi donja e budget manosomno ma ok ideno keth mora ma dhi bedo kanyo Cleophas giwacho nang'o winjruok mano CBA mari gana riyo koda pargo chiko nyaka 20 koda bicha rumo makoro twak dware malicha nya Cleophas koro gidwaro pesa kama nanyo koro mojwa kantiere technical committee mochune weche mag rango kaka sirkene mamalo gi mapiny bedo kaka tiyo ntiere ne mano mane wacho kanyo ni pending 150 billion functions mano madhi bedo ka shift mano kirango kochopo e higa mar 2020 kod 6 mano kirango kaka tend counties dhi bedo ka tiyo angaranga ne kar kanyo ite no mano ma ite mar abich nyakora mojwa kantiere sigana machielo mabendo odane moro mwarangi waneni mana karkanyo kwa sodo mana mapeo iteno mano mara abirio wachine petitioners kata jogo makoro chopo edo mano mara chungo IBC mondo miyo chak tich ngeni kanyo banga kano sekete gi notice onego beno gichawo mo maka to bange onego beno gichako tich yanga ti jogo ma odhi edo kendo gida donjo ne Attorney General mapachuka kachel koda ka speaker mano mara od bura mano National Assembly speaker mano kama gidane mondo mi owinji court order mano chiwo mane chungo gochapa kachel koda ka jogi mondo mi ochak tiyo ayanga kaka commissioners mag IBC. Cleophas jomak bura mano Kelvin Boy Omondi kod jakenera tiro mar oganda Boniface Mwangi ne odhi e doho kano teli kod kilmek gi kanyo mar mondo mi ne kika wala ji auchielo bed jokanyo mag duolno matayo yiero kod yango kio pacho kaachiel kod jakom mane jatend piny Kenya William Ruto notimo to do kata kamano nowacho nang'o od bura nyadhi nyime mar piedho gi kanyo to mak mano nang'o ni kik ne gicham muma bende kik ne go nying gi e chapa boke mar piny owacho to Cleophas gimanyo neno kacha nang'o jatend piny Kenya William Ruto koro ne ogwelogi kendo nyingi ne ogo chapa boke mar piny owacho koro ne giwacho nang'o jatend piny Kenya William Ruto koro gidhi donjone mar nang'o chayo chik mane dogolo kanyo mar nang'o ni jogi kik go nyigi oboke mar piny owacho wach manywa neno kanyo osetimre kanyo Cleophas koro wach ma pod dong kanyo en nang'o gichamo moro mondo gichak tich ayanga koro rito to dhi bedo nade magi weche go Cleophas ma pod wacho nang'o medo mana keto pith kata inga mapek ahinya mar jo Kenya obed kod duol mata yiero kod yango kwe pacho ka nikech en duolo madwarore ahinya moloto kinde makoro wachomo yiero mar gana 2027 mabiro machiegni ahinya kendo nitiere kuonde chung od bura mopogore kod alenzi maonge kod jochung mekgi monego beni time yiero madundo mago duto pok otim Cleophas mabende onego beni timo en ang'o yango kiew nitiere kuondgo mabende koro onego beni yango mondo ng'i kata ka od buche medre kata ka mokidogo riw ma chenro monego beni timo kuom higni 8 nyaka 12 kanyo to kinde gi nosekadho Cleophas monego beni magi duto timo be biro timore ka koro oyinga pod tier mapek kae
mar bedo kod duol no mata yiero kod yango kewe pacho kae mano mar IBC erokamano ahinya ite ma iye kanya koro mogo Jwang Maranga ni ite mar 6 to adonje ite mar 7 bende mano kama gintie kachiel wuon Albert Ojwang wacho ni nabiro gi title deed awuok kod death certificate. I came with a title deed but I leave with the death certificate. Maneo jaduong' Meshak Ojwang mabende pod manyo duoko ne penjo mathoth ma entiere godo kotenore kod tho mano mar wuode mano Albert Ojwang wacho ni ne gi geno ahinya mar yude kapod ongima ono to kano samaki. Cleophas noting'o boke mar loko wuok godo mabe kuch kobiro godo Nairobi kuma nochwade wuode kanogeno ni wuode kaka notere station to bila ma Central kachacha koro ne dhi chwale to do kachacha nen kod geno ni wuode idhi mi kata bond kata muri mar mondo mi kata kabe ni yale tiyale ka en oko ema koro nobiro komandre kod oboke mar lo title deed ni mano ema nobiro godo Nairobi to koro kama ochopo ni Cleophas owacho nang'o odok kod oboke mar tho oboke mantiere nying mar ng'ama koro ok yue Cleophas owacho no oboke no makoro ni kod chuny malit kachiel kod jony ema koro dogode gweng' ma Homa Bay ka koro bende kanyo sagano Cleophas odoko erokamano ne jo Kenya mosechung' kode e kinde momanyo ratiro mar wuode ni koro wan bende wantie makanyo ni jaduong' mondo yud ratiro mare wuode otho malit ahinya mano ratiro ma bende manyo to mano bende gima jo ODM owacho ne gidhi manyo ratiro ka gintiere iye wasoda mana bathe ka wadonjo ite mar 7 kama nitiere kar kae jo ODM koro chiwo ng'ur margi giwacho ni kata bende gin gi ng'ur kalore kod nek mag oganda gidhi chiwo ng'ur gi ka gintiere iye mano sigana mochiw kar kae mano ODM parties fury mano settlings killings mano ma bende poni kelo ywaruok kind winjruok e kind Odinga kod Ruto mano wach mantiere kar ka donge dakika matin ne adek kendo tiyo gazetu kiny makono ka Kizito wach ni kachiel koda ka weche ma jatend piny Kenya William Ruto tiyo godo iwacho ni president stands same old tactics against opposition kinde ma chomo yiero mokalo no ywako wacho ni ero notuone kuonde moko mano nego beno bage rombe tinende duond bura mar DCP mano Democracy for the Citizens Party jotende Rigathi Gachagua kod jalupne Cleophas Malala ji ywak otuon gi venue mano mar keto ayanga duond bura margi kata rom gi mokwongo Magalamoro mano nego beni bedo godo Kasarani. Cleophas jur koro nitie duond od bura mar ODM kalure kod gigo makoro timre pacho kae ODM nodonjo winjruok kod duond od bura no mar UDA motel kod jatend piny Kenya William Ruto ma wechego mane nitie kanyo manonego beni tieko en mar nego oganda kachiel kod lal kod oganda maka kod kachacha koro wechego ka gintimre kanyo koro wacho ni ma koro kelo winjruok no nitiere andaki nikech gik matimre ok gin mago mano kete winjruok no ma bende sigana no wacho kanyo yedo ka jaod bura mar Kasipul Ong'ondo Were no ne kanyo ma bende jok mani tudo kanyo bedo ka nying mago bila gere bende nitie kanyo ma bende wach mantiere motudre ka sani en mano mar tho mar Albert Ojwang mano golo Mabei obio witonge mane lweto bila Nairobi kae wach mar Ojwang be koro wacho ni oburu kono wuoya yanga ko wacho nang'o yawa ma wach malich manade ni ka koro adok kata Homa Bay kucho adhi nyiso jo Homa Bay nang'o ne ngamo nego Ojwang to gintiere sirikal ya Cleophas wach moburu bende koro wacho kanyo Sifuna bende jagoro mar ODM bende osewuok ayanga ka wuoyo weche makamagi koro en bende nono ga marking scheme to magi achiel kuom weche mano wach norango ni koko timre to winjruok cha owacho ka nokethre kanyo Cleophas weche thoth kae makoro wacho ni kelo mutni e riwruok mar ODM kod UDA Raila bende koro nowuoyo to ka Raila nowuoyo Cleophas gima nondiko cha nowacho na ma wach malit ahinya wach makore timo kod piny owacho mano kwayo ni weche makamagi ber man wono miyo chungi mag weche manitie winjruok kanyo koro dhi bedo nade warito mar neno ni to riwruok ni odhi chunge mise mane Gachagua bende koro ywak Cleophas mane gima notimre chien kacha gin notimre ne William Ruto kane tame bago romo alapu mopogore opogore kanyo meido ka Cleophas
kane omiye thuolo kata do bag romo mag siasa lap mar Kasarani kacha bang' kinde matin tiduoge ma ikone labno nosemi ng'ato kata lap makamano koro itimo ne Kongo kata lap makamano watimo nonro maling' wacho nang'o lweny nyalo wuok kanyo mano kaka nitimo ne jatend piny Kenya William Ruto kinde mano dwaro telo gini koro dhi omako Gachagua gi lak sechegi manyiche dwadhi bago romo kodhi sidho duond bura mare nyim jopiny lap mar Kasarani kacha mano semiye mano no beni notime tarik 4 dwe mar 6 ni Cleophas bang'e noduogo nyise nang'o jogo nooro ne receipt mar omenda mar $1.3 million mar mondo mi ochul kanyo bang'e onyise nang'o ni alapno ikonge kalure kod tuke mibiro tuge kanyo alabno podo ke nitie yo makare koro nikone mar mondo mi odhi otim tarik 3 bang'e no to duogo tame koro mag mana weche go ma kanyo miwacho ni nitiyo go kinde cha ma bende wacho kanyo sigana wacho nang'o kata Raila Amolo Odinga bende nitimo ne mana kamano ma bende ndalo moko no pukne nyaka minyaga lap ma jakaranda koro mana ma sirkal tiyo go ka tamo jogo makete tesre bedo kod thuolo makare bedo kod alepe mag nyalo bede godo giromo mekegi timo koni kaka bin bende timo ne giweche mathoth matie kar kanyo kangi some itino mar 7 angi thuolo marange yo makare ite mar 8 nitie sigana moro kanyo ka umiru thuolo manene nitie ji ariyo modak e piny mano ma Israel luongo ni Mr. Mano Martin Mashuki kod jaode Mano Wanja Mwaura ma bende osedak e piny Israel kuom kinde manyaga sani nyakora mogo jo mano kango do thuolo mana manene ko kiyudo thuolo manene angi dhi some itino mar 8 giwacho ni dakika mano kintiere kar ka winjo muoch mag miruti ka gi kacha Iran oro miruti mopogore piny boma no mano ma Tel Aviv ma ntiere pino mano mar Israel kendo ikono gimondo giwuok gidhi e bankers nyakora mogo jo banka ni en gimoro mantiere e buo lo kendo gino moger ma inya donje mondo mi pondi ogeng'i kuom midhiero manyalo yudo kalore kod pek mar baruti gi kata miruti gi manya bedo ka ni oro kawuok e piny mano gi jolweny go mago mag Iran. Martini e jakom mag jo Kenya modak e piny mano mar Israel kendo gintiere boma no mar Tel Aviv en lweny moro mose miyo Uganda dakika achiel ne dakika machielo intiere banka ni kendo korito mana mondo mi obi reso nyadende nodhi manyo thieth pinyno mar Amerika kujo Cleophas ma bende kono se thiedhe ma nonego golo septado kata kamano ne pod odhi e check up makage kachacha koro lweny pod oyudo kucho kano donko kod dwe achiel mar mondo mi oduogo e piny mar Kenya kae Cleophas wacho nang'o lweny kantie buti machiegni gimiwinjo tek iwinjo maka miruti jok ma pup okoni gima timre kachacha Cleophas en yoro ne gi alat madonje e simbe gi ngata mantie piny mar Israel alat biro nang'o ni rita ni marach kata gimoro nya timore ringuru dhi e bankers kacho dhi pondi koro ko oringo chatinyo mane pup ko dakika matin mano dhi kucha gino no muoch mana but kama ne gidake midhiero malicha nya Cleophas nyokoro mo joang wotie kanyo gi ite mar 13 mano kama tie machinglo ma bendo deno ran kar kacha national cake sharing itime yo machal nade kar kae with the thought tie dice mantiere ka wacho ni try again tie jok moko kago wacho ni become puppet machalo no ndeke nade inyane nani ite mara 13 wadhi ite mara 13 kae mondo mi wayude ne mana kama entiere kar kanyo iwacho ni promise a voting block mano ntiere kar kanyo machalo cha wacho ni keep begging machalo bende wacho ni bootlick Cleophas gini po mi ichiwe poketemo yoro mopogore moro bende dhi migo chongi mane dwa nang'o wuoche ni akami moro bende Cleophas dhi ma ni konyisni dhi kama miel kama ni kemiel ni tim kama eketimo ni akami moro bende ni miyi kalore kaka nego ombulu chien kacha no winjo nang'o ne ntie share nyinyo koro be ichiwe kamano moro be konya tem chieng ma kama iwinyo moko choponi koro kata sani bende wacho nang' jok ma winyo ma koko choponegi to giritiero mabiro ginyalo winyo ma bende ginweng koro ntiere joma chiko mia sayo malich tire joma dhi nyaka go chonge piny dwa nang'o mowuoche Cleophas ne kamigi dhi bedo nade kama ne kaka ipoge iwacho ni ng'wadonje ko chiem koro ichopo but mesa ke chiemo koro tieni masani timre korwa chen wantie kanye kwa winyo gini to ka wan kanye koro wawinya wang'e ni wabro yuto gimiyude maduong' koro majuang' into dhi bedo ni ang'o miyudo mano penjo maduong' manya mantiere kar kae Kizito wach mari mugi heda no wuogi gazet ma The Standard mano kwa tiyo kar ka wadonje twak mar non mag mag tuke ma bende ntiere kar kae gazet ma The Standard ndike kanyo ni shameless top cops ma sigana mantiere kar ka pod mana nonro mag nek mano mara
Albert Ojwang ni to en ng'ama ne onegi penjo mathoth mapotire kar kanyo imena kanyo kawatieko Kilofas Gazette mar Standard bende koro podhi ka koro wuoyo mana wach mar nek mar Albert Ojwang. Mana kaka nasewacho nek mar Albert Ojwang ni koro oketo piny rameny moloto arita. Sani koro piny mangima rango mana weche mag arita gi moloto. Koro jodito mag arita sani koro kete rameny. Mabende wacho kanyo nango weche magi wacho koro nyisa kaka migao mar arita no chal. Weche wuok kanyo mopogore opogore kaka koro wacho nango weche ma Douglas Kanja wacho, weche ma jatendo kwa kich wacho, gin weche go makoro gitemo wacho ka giumo godo jalupo gai mar obila Lagat kanyo makoro wacho nango ech madongo to pod pupni pito mena kacha ema koro indhiyo kanyo koro bendi neno ka wuon Ojwang wacho nango Lagat ema oketo seyo duto te kuome ni mane jago mane ochiwo chik mar mondo mi ogo makuode mabende kineno kata jogo mang'anyo wacho nango ni Lagat ema weche duto te odong' ne koro weche mawachre kae kata matimre kae oketo migao mar arita e kut matut nikech gik makoro giwacho ochochni ok tudre kitemo tudo tido ka ok gidonj makare Kilofas mana ka koro weche nitiere migao mar arita gi laksechegi agondo kama Eric Kizito weche thoth mantiere karka mane thuolo manayudo man nono Gazette Okinyi ma kawuono ka wantiere ka achiel mano ka wantiere karka wayudo gi Nyakwaro Ojwang mane makelo giko nyinga Kilofas Oluoche kisumo ka Nyakwaro Mokeo nyaka sango ka wantiere kodi karka an ka kod Eric Kizito wantiere kode karka achiel wacho ni weche thoth mantiere karka moko duoki sani Nyakwaro Ojwang obedo thuolo mar koni enoro mag weche mag tuke police okaw lig mapacho ka ng'ama nong'eyo Kizito pono nong'eyo mabora ne season manyen kachako riti masani magachiel kuom weche mabago Jaji anasukuma mpaka anaweka file kando, anasema this file has got a lot of forces in open court. Forces from where? Bunduki ndio inafunganga mtu kabisa. Ballistic report ile risasi ilizolewa kwa hiyo mwizi haikuwa ya bunduki yangu. Na ukiona mtu anakusingizia na kukupeleka jela, that is your enemy number one. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machigni Nyakwaro Ojwang chenro mar ngoma owake Wok ticha kelo ni mix bokwe kaito tichario reggae wake yani tunaongea na Majar Rastafara lafu ticha dek Nyakwaro Ojwang akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani ticha ngwena is kama nene yani kitambo zama za kale alafu Friday si unajua tu Friday tutafanya namna hii Nyakwaro Ojwang Friday sukuzo wake sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana Tona paka paka mano mori woro eshunya Sama solo yona tona paka paka mano mori woro eshunya Opak Ruoth ma en jawer Lilian Jairo kadi her mondi bet kod skiza tune mar wenda mar mor takwai mondi dial *860*418# Ramogi TV e od jothumbe duto te.
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katede siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Ugandawa. Mibadhi mawuok e TSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni nyakora mag jongo kinyi makawano nonro mag Zeto Serum wadonjo kako nonro mag weche mag tuke bedo kaka tayi nyinga Cleophas Oluoch jagisomo ka nyakwar mokeo Nyakach sango tuke ochalo yo machal nade nyakwar mojango bedo weekend mano ma oganda manigi calculator e simu nego mana kwano ni to ka Shabana ogudro gi polis ka Shabana ogo polis ochung kanye ka joga kia ni polis adwa mana win achiel kende kata Gor Mahia win to polisi makao league. Polisi makao league maiga ni nyakora mogejwang league ma pacho kae mano mar FKF Premier League nyakora mogejwang kama intiere karka weche thoth modarango. Sani geno magor ma yodongo den mar kao okomeno mar FKF Cup. Gide nyale kagrado kacha kod team no mano ma jomoko wacho ni winjo moya nigi sendi nigi jotugo ose lo timbe mana ok gipar ni gidhi loyo
e tuke gi mago mag FKF Cup Nyakora Mogejwang. Sani wantie thuolo ka mar twak achiel kod wenda mabeno dano nogodo kaka league mosedhini kobaye gor to police okawe thuolo mokwongo gin kode yo machal nade paro ma gintiere godo weekend mabedo godo ang'eni luwo tuke mathoth ahinya mano moting'o nyaka FIFA Club World Cup mabe nyaka sani dhi nyime mathoth nitie kama waiko ni Nyakora Mogejwang amigi thuolo mamondo gimoso kiny makawuono Willis Odembe tiemo yawre kendo machiegni kiny makawuono weekend obedo nade. Yaro Nyakileo dwagone Nyasacho erokamano nikech nitiere muma moro mawacho Zaburi 91 ni Ruoth Nyasaye ne kar konyruokna kendo in ohingana. Kanyocha wawere kodi ka nadhi piny dala kendo ka nachopo kadhi ga dala piny Asembo nyaka kal ga Kisumu nikech Kisumu kanyo be ema donge mang'eny. Dak Bandani achaka dhi Manyata taduogo Nyalenda dak Javaisa dak Western atieko gi Kilo kore ka ajipanga kindoko to sama nchian Kisumu kanyo Kleo nitie jo hero mang'eny ma bende neno ga weche mowacho ka kendo moro gi kendo ne aromo gi osiepna moro iluongo ni osiepwa moro kore no osiepwa Wycliffe Obonyo en wuod Sori Karungu kendo onyisa ni sane girito twak ka gin go wadgi miluongo ni Eliud Obonyo ka gin Sori Karungu kanyo mawacho ni kara joma ng'eny mawinjo ni Kenya giwacho ni style mwakolo godo wachni gin ginene mane sama gibet gino ni bawo donjo to gikiano donjo nadi koro sechegi wamiyo gi weche makare Kileo wiko kosebedo maracha